gima wacho ni sana kom mar od bura miluongo ni MP in gi tije adek monego bed ni timo. Dho ngere wacho ni representation, oversight and legislation. Yes. Mene e tich monego bed ni wabunge timo. To manifesto mar mbunge onego bed ni include gigo. Yomiyo ka jakom ni nitie, jakom chani ne wacho no dwaro mondo gine ma CDF mondo owuog kuom wabunge. Wach wabunge ok ti tijgi kaka dwarore, niwach tijgi ging'iyo mna kaka CDF tiyo. To an kan na chungu Ugenya, nitie gik manadwa tim no jo Ugenya. Gik moko nitie manadwa tim. One of them, of course, nene asechako tero nyithindo loka, ma ji ma somo loka gi nyinga ng'eny. Joma tiyo gi nyinga ng'eny. Sani kibiro Ugenya nwanka nitiere gweng'wa. Joma natero loka ma tinde tiyo America, tiyo Korea, tiyo den. Woki ofuko na manana loso. Kono nadwaro ni kadonjo to wanyalo kendo tiyo gi pes CDF mondo ane kaka tero go nyithindo gi mondo gi som to gitiegre loka mondo gikony gweng'. To gigi aneno ka ntiende kaka Trans Nzoia nitie governors mabe nyicha tero nyithindo somo loka. To the Uganda ne korwako me. Another thing manadwa team kendo. Sani Sharon ka changa ma ji madhe gweng'. Makata babu babu nyisi gani owacho gani min gi nene tero changa. To changa ni osebet ni police sirkal tiyo gi police riembo mon matero changa e gweng'. Ne gimogoro marufuku lakini oketa kanyo to police could decide ni gidhi monjo joma gina to gimako dai to kendo ginwang'o pesa mitbilie. Koro an nadwa mondo watim niwach ing'eni ndalo colonization wazungu neno biro bowacho ni kong'o moloso miloso gi machene changani ni rach. Koro ne gidwa ni kong gicha ma en changa margi maloka kucha ema gikel mondo jomar koni. Koro aneno ni wabunge wa mondo lok sheria ok ni gimoro miloso gi jopiny rach. Iwinjoga? Changano neno kaka ilose en chemistry. En chemistry maduong' sana. To mon malose go onego bed ni watimo nigi empowerment. Kata kwa nyalo timo nigi kata kwa wacho ni watim quality control. Mondo mon gi kaka kidhi central nwanka chak sana chak. Anka nitie mtokni ma ji tero chaka aeto kambi kaka Brookside kawo chegego to uso to mi kaka market. Koro sana kwa timo gikmoko ka agriculture wanyalo timo meno to bende changa gi wanyalo wacho okay. Joma loso changa kelgi kamoro aeto kambi moro molos to nyalo kawo changani to itimone quality improvement au bedo package. Sani kidhi Uganda nitie gimiluongo ni waragi sani iuse kati duty free. Koro onge tiende ni wan joluo gik magero jopinywa nene wawacho ni rach sani oket ni rach to wabunge wa to ling to gigo ok rum ko rach nang'o pok girumo. Koro these are the things manadwa mondo ka wadhi bunge wanyalo loko mondo wabed gi true independence. Kik wabed ni wan joma wan wawacha ni gima mzungu wacho ema ber. Makoro nendo ni seyo nyaka Jood bura mawuok e gwenge ma inywe changa. Niwach jogi to ging'eyo ni gigi nitie. Onge mbunge ma osasara kaluo. Onge mbunge ma kia ni changi gero kono. Koro wakonyuru jogi mondo ginwang' kaka itimo gini iyo maler mondo tim ni quality control. Koro ananeno ni i manifesto ka kidonjo sana Jared kidonjo kajo Embakasi South oyieri aob ni gibo yieri wabro konyi mondo pinyo se wacho yieri mondo wangi issues manyalo kelo pesa e mfuko mar japiny. Wangi issues manyalo konyo nyithindwa mondo innovation bineno gani one time konyo innovation. Koro gikana gi ema pano nyalo konja kom. Koro ananeno ni manifesto en important to jopiny bende kaka osiepa wacho most of the time jopiny mondo bed ni wacho gima gidwa mondo timnigi aeto gin kaka ng'ama dwa chung' onego bed ni ng'iyo iwacho gima jopiny dwaro no emikete manifesto mari aeto ibiro gimiluongo ni scorecard. Koseyieri to jopiny bende ng'eto gima ni wacho ni geronwa cha bende time kose gitimo. Erokamano ahinya. To bende